mag markets nikech kidwa wuoye muspa ok inyal wuoye gi moko mias per the charter. Wan gi matters mag trade. Homa Bay wan gang'owa gi chirni mantiere moger gi county kendo moger gi county bende gi partners mamoko ma county emokelo. En teko kaka muspa mondo wang'i kaka gitiyo maber. E seche ma gitiyo maber nyaka wati closely gi departments ma owinjore machalo kaka mag trade mondo wang'e ni alwora mag trading zones gi obedo maber. Adieri chutho in terms of urban transformation. Urban transformation en gima wacho gi jopiny niya chal mar muspa kaka owinjo bedi ni barabara koro nitie kata kiwuotho Homa Bay tinyalo neno ni echo governor marwa echo gero Lama 1000 Street access roads matindo gi feeder roads gi chon kane pok county governments obiro ni nyalo yudo ni ne gionge to ne gina gik mowe kamano mojwang'. Sani nyalo neno lokruok. Sami neno lokruok ma ji neno ni ok de gitimre kuonde te. Otimre mana ni ma kawuono noger okete ADP annual development plan ma this financial year higa machielo mabiro be wachako wacho ni mano dong' ka bende mondo tim. Gima duong' ma nyaka nyisi ni wan kaka jo Homa Bay gima koro wa jivunia maduong' ni etelo ma wantie ni ma kore kokao 2-3 years and a half ne wasedhi mualoso ne Homa Bay excellency okelo o facilitate wa muakelo people's led local physical development plan. Tiende ni onge muspa mora kata city mora manyalo gerore kadhi mbele ka onge GIS based plan nikech mano ema konyu ka kunyalo manyo partners. Manyo ema dictate ni to priority areas ma un godo kaka development ge nango. Koro wa extract from the CIDP mar county to wakele ne mai mo link to one kaka jo Homa Bay kata jo Ugis to wa implement mano koro ka you are on the right standing of the law. Koro ma it's highly costing to ne wa yudo facilitation muatime. Wazone muspa mar Homa Bay aban ko mano the chuny town kami wacho ni the central business area. Urban fringe peri-urban area matin ma bende development mamoko nyalo bedi. Wacho ka keto ecological area minyalo time agriculture matin kore rengedhi kata kanya balabath kanya da kocha tichakiringo kibiro yowega kuni agricultural activities moko nyatimore kiduogo nyal kinyi kiduogo chien. Wachak wadhie lakefront action area ma Homa Bay cha kaka inenecha kiaya e chiro mane governor okelo manyien mar modern fish market kona kocha kiringo go kama koro no negotiate makoro kel ports mogere kama koro no agere amphitheater cha ageno ni nyocha neno kawa host semifinals mar England ga Argentina ma media kaka un jo media no camp Homa Bay to wanene live mago development mwaneno nikech muspa e municipality mwuweni TB reports the large front Mikal G-Sport midhi nyaka jo Golden Race mano the wider zone the shoreline maduong' maliche nyowuoyo ma kaka muspa ma Homa Bay waseketo ne action plan kendo it is in the development regulations ma special plan under facilitation mar governor marwa tiende ni mondo that area obed mana mar dongruok e weche mag hospitality otende to bende gi mor mopogre entertainment egimi amphitheater nitiere kacha inyalo bende ngi other aspect of transport business ni koro ji osechako loso boats mopogre ok mana jo Homa Bay kendgi to jogo ma oko mondo wabed gi water sports area no biro kelo direct job opportunities tije ne mag jowa mine gi yudhe nyaka ji duto mane area cha mane ber muspa. Okay. Te muspa ni kacha katiekuni ne ni status wano gi kaka ne watimo gigi special plan cha omiyo nwabedo designated ni preliminarily yani omiwa teko moro mapod ni kanyo matin ma excellency odhi okwayo momiye kama ma his excellency the president kano biro sa devcon devolution conference wacho ni ooyo Homa Bay ngwech muringo goni odhiera mana nono an bende yie ni e higni matin mabiro mbele ka aduogo confer charters ne Homa Bay as a city. Ineno ka wan gi stadium mane miseneno Kenya ka kopogre gi Nyayo gi mane capital city ka mogere standard mogel gorosh
Raila Odinga Stadium in Homa Bay mana nikech governor marwa. Nyaka ibed jayuto kendo jamenyo kendo ng'ama nigi lomba mane leadership nikech gigo kuro biro e akwadhani mana kaka irelate ema keli bedo a leader nikech in gi proper communication skills. Mano Governor Gladys Wanga ere mamiya tieko ni ineno ka Homa Bay all of a sudden obedo city yo Lamu pong'o all over nikech mano city koro watiekni ni dwelling ineno mana katimore Homa Bay e cho chako kidhi Arojo Pass Junction Kodoyo to ng'ado kende chodhi mar ang'wen okalo bridge Homa Bay lokre city. Magi e weche mawacho ni en simple mar tich maber emomiyo walando wacho Homa Bay ka gi dwol achiel gi answer achiel kapok adhi ira Linet kasa dugira Robert. Agumba gik miwacho gi jadak ma Homa Bay nyalo chung' gi tiende achiel mawacho ni gik magombo wacho gin gik madier maonge ma oneno ka nitiere pek achiel. Jadak ma Homa Bay biro chung' gi tiende gi ariyo ok achiel to nyaka gi lwetege kanyalore nikech neno bo nyalo neno to biro wacho ni adieri gik ma city manager ma Homa Bay owacho magi ni kare to pod wadwaro mang'eny moyo ma lakini osechakore kendo timore waneno mani adieri to mani wach Nyasaye. Yakwara mugi wadhi ane ka Siaya municipal ma Siaya wadudere kod Linet timo mosainya nikech lwasi no dobedo ma o timo ang'wengo kaachiel kod madudu mang'eny omiyo tudruok mari e yor dwol nok nyal chopo no Nairobi ka koro wang'eni wase kedo kod boche mane geng'o dwondi machiegni ahinya e twak fulrine nyikora moga jwang kasto ing'iswa ni ini wuon municipal kata municipality ni en ang'o gini ma ise nene mineno ka Siaya oyudo kata Siaya nitiere godo nikech bedo ni ochopo e rang'iny mar municipality machiegni Linet. Linet inyalo winja kopo ni nyalo winja to koro machiegni twak dhi nyime ka mondo ing'iswa ni to ini wuon in ng'a municipality mari ma Siaya chalo nade Linet? Chani Linet pod nigi chandruok matin. Linet kopo ni nyalo winjowa to miwa sigla mondo wadhi nyime. Robert, penjo mar ni gik mane wacho gi pi street lights gi gik mamoko mungi bedi japiny yudo e municipalities mani Migori be gintie. Bende japiny nyalo wacho ni kachopo Rongo tane ni adieri ma municipality koro mosa ang'wen tabro wacho ni ma municipality kachopo Wendo ma municipality kichopo Migori town ma municipality bende gin gik manitie adieri ma inyalo wacho ni structures gi design ma gigi gin gik manitie. But mano penjo maber kabisa mana kaduoki e chako mondo me town charter mobed municipality nitiere joma nigi lony mabiro matim gimiluongo ni feasibility study kore ka gichiwo this charter manyiso ni seche ma kaka wawuoyo sani Rongo is a municipal, Awendo is a municipal, Migori is a long-serving municipal, Kiancha is the last born within Migori County, Mano of May Charter, Marbedo Municipality, through His Excellency the Governor, Dr. Chilayako. Manyiso ni jonondro, kachiel gi jolony, no se biro mong'io, mopuodho, mowacho ni koro, gini nyalo bedo municipality. Seche manager nonro puodho, nong'iyo moyudo kaka pi nitie, nong'iyo moyudo kaka light nitie, nong'iyo moyudo ka infrastructures nitie, nong'iyo moyudo ka population man ka oromo keto ka municipality. Koro question mar ni begin kuonde moromo bedo municipal it's en gima wasekalo. Wach mar ariyo madwa ni mondo awachni ne ging'iyo magero ni gigo winjo bed ni gigo nitie. Gigi nitie. Bende gintie gi serve jopiny nikech bedo gimoro gi service ne japiny gin gik ariyo mopogore kanye kama tiri jaduong' Bati. Gi sama wawuoye sirikal ka sirikal nigi ng'ikruok mare. Number one, adwa ni wakuong wa understand the devolution. Municipals kata municipals biro king maradi e weche mag devolution. Number chiel wan gi national government, number ariyo wan gi county government, then wan gi municipality, then from municipality onego bed ni wabedo gi gik miluongo ni market committees, yeah? Manyiso ni kaka piny mar Kenya
wadwa complete weche mag municipality. Kadhi e penjo mipenjo ni be gigi nitie, ng'ikruok nitie. Pile pile gavana mara wacho ajanenega kata mana TV ni en ok ohero miriambo. Omiyo wan ka mar wacho adier mondo mi wayud konyruok. Kaluwore gi penjo mipenjo, wadwa ng'eyo ni to ng'ikruok ni kanye. Yes, wasewacho ni magi gin municipality. To mondo mi wabed gi municipality mochopo percentage midware. Kidhi South Africa, municipals are doing very well. Mondo mi wachopo e okang'no, ang'o gini ma wadwaro, tang'o gini ma wanego, tang'o gini ma walak. Kada wuoyo about Migori municipality, and the challenge we are having in Migori municipality, gin challenge mokwako gwenge mang'eny, nyaka Homa Bay, nyaka Kisumu. Pok wachopo e okang' monego bed ni wabede to serve the people, magi feel ni this is the municipality. But we are working together with the people to make sure ni magi gin municipalities. Ne wawuoyo about infrastructures. Yes. Ki wuoyo about infrastructures, we as the municipalities, the municipal boards, our work is to run with the policies. We create policies, then it is the managers to execute the policies. Within our policies, number one gi weche machalo yore, mano wuoye, the channel roads within the town. All the municipal roads should be tarmacked. Mane kaka chik dwaro. Maki wuothe e municipality to onge buru machami. Mano is one. Number two, onego bed ni wan gi street light, mana wuoye makelo gimiluongo ni 24 hours economy. Ka onego bed kuma generate revenue. Seche mano wuoye about revenue, magi gik ma idwaro mondo lead to high generation of revenue. Mondo me kawa choko osuru kaka on source revenue to on source revenue. Yeah. Yes. To kata mana sirikal mamalo bende wakonyo e bedo gi pesa kae to country move together. Okay. Number 2 wan gi gimiluongo ni waste management. Kibire waste management, kuma dhano osebede namba mane dwaro ni 70,000 cha, kuma dhano osebede ji 70,000 modakie iye ka, generation of waste bedo malo. Jogi produce waste, jogi chiemo, jogi dhi oko, a lot of things timore iye ka. And remember, there is a geographical measure manyiso ni nitiere adundo moro moketi mar municipal kaka Migori ibiro wuok Kakarao tichopo Kowino tidhi nyaka Nyabisawa tiduoge Slota. En adundo moro to dhano 70,000 dhi odonje i adundo ni to gidak ka together. Manyiso ni waste dhi bedo malo. Magi gik manyaka mi wang'e ni gibedo machal nade to be gitimore maber. Koro mano mar ariyo. Mar adek, wan gi weche mag pi mana tuomo. Kuma dhano 70,000 dake, ang'o mi wawacho ni pi nyaka bedi. Anyisi ni I'm a public health officer. Ka dhano 70,000 dake adundo moro, kae to pi onge, cholera, chances mag cholera nyalo bedo malo e gwenge e area go at any time. Emomiyo kamago onge to nyaka wan kaka sirikal kata kaka boards wang'e ni magi onego bed ni bedo mondo kik jowa tho apoya nono. Right. Ka weche machalo matuoche machalo mane wayudo 2019 corona ogore kuomwa e taonde bilago. Onyalo dhi gi ji machal nade ka weche mag pi ni piny, ka weche mag buru ni malo, kata mana tuoche machalo TB, machalo gik nikech ma en kuma busy ma dhano 70,000 operate 24 hours. Right. Koro gigi kanitie emomiyo wadwaro ni mondo lamo bediere maka jogi wuotho to gik machalo buru ok affect gi. Remember ni municipality be yudo ka this is a channel according to the plan mani owuoye. The town must have a plan, the municipality must have a plan. Tiburo yudo ka wantiere ka gi stage, then meters matin kendo wan gi kuma ji odake. Seche ma stage do bedo kama geche chapni to dhano bo odake bathe kanyo, talwora no ok ber, waste ok obedo collected well, there is no water, to wan gi buru geche ringo up and down, jogi dhi bedo affected e udigi. Emomiyo nyaka wang'e ni yorewa obedo tarmacked. Aduoki Migori. Migori, through His Excellency the Governor Dr. Chila Yako, municipalities are domiciles within the departments. Pod watiyo under county government. Pok wabedo sirikal mayorwa. According to chik, Urban and Cities Act. Pok omiyo wateko mar tiyo kaka wan wawegi. Emomiyo yudo ka jakom motelo ne municipality bed appointed gi the governor. Koro nyaka wa channel plans magwa gi plans kata vision mar the county government and even the working government who is the working governor. Osetimo matek motemo ni yore ma wantiere go pok wagoyo lamte, ano kadwar yamo.
In fact, Wan wach gi- chon, Yes. kama ne gine gono mondo nitie kamoro donjo kanyo. Kamoro donjo ka. E seche ma wawacho weche municipal to gi cities mag urban areas te. Yes. To kaka my brother bende wache. Waket ne jopiny mondo ng'e ni to ng'ikruok mage mantiere. One, ing'e ni county government, serikende mag county duto te otegemea national government. Intergovernmental Relations Act 2012 seche manobiro to okelo tiyo bende kaka pod national government tiyo gi counties ka. Nitiere weche mag resources ma pod ne ji yware. Donge kamano jakom? To kendo iwinjo ka governors mang'eny pod wacho niya percentage ma pod gigombo noa malo pok obiro piny kaka ne gidwaro. To wan bende kaka municipal ka boards gi wan bende wadhiro the executive mar county ni miwa wadwaro. To iyudo ni koro samoro gigo duto te ma wadware sechegi ok wanyal yudogi, to wanyalo yudogi e kiwango moro pole pole kaka wadhi. Koro yudo ni pace ma de wadhiye kaka developing nations ma pod dongore sani opogore gi developed nations moko mwalimo ka. Alright. Nikech gige gin ochakore chon, municipal go ema nochak godo. To gin ema gitiyo kaka counties kuondego. Koro wabora leave tichaki biro tiwacho niya okay, kare koponi gini pod tin kama to miu to dhi progressively. Unyalo mana wacho mania wawacho ga ni medwa timedowa matin tin nikech most of the municipal man wan gogi Rongo no bedo chartered karang'o, Kiancha no bedo chartered karang'o, mana machiegni ka, mana kako Yugis gi Mbita gi Ndhiwa to gi Kindu Bay. Tiende ni telo mar county osetemo mondo dhir mondo wayud gigo mwadwaro, but pok wayudo te. Okay. To nyaka wabed gi winjruok moro ni gigi idhi tim step by step kawa lobby kendo kaka resources bed available. Nyiso ni municipal no biro mana machiegni ka, stability moko nyaka ket in place. Okay. Koro aduoga yiera kode mamani adir mana wacho before. Ni kwang'iyore gi kuonde mosedongore to de wagombo ni wagi kucho. To mane gima wachiko kaka Homa Bay towards becoming a city. Okay. Emomiyo wa lobby more partners mondo be on board. To bende sani nitie bill mosedhi e Senate through the Council of Governors mondo yud ne urban areas duto te manu watero kaka the caucus and our leadership ma governors ema dhi kagua to gacho ni national government kaka umiyo wani to umiyo wa matin okoro ahinya to municipal gi bende wane mwakonyo ka mondo wamigi capitation to pod giwacho ni okoromo. Do you negi standing national urban fund manyalo bedo consistent yearly mondo be to counties to the direct to municipal mondo kony gi dongruok mondo kik japiny ne mana niya counties emotamo municipal mondo odongre. Okay. Ne But yes, kati okao credit mara. no gine Homa Bay teno ne nikech en owadwa matin. Erokamano. Homa Bay nyaka tin. Agoba tigar no ka ondapi. Okao ndapa. Na atieko. Yes. Ahero ni aduoko penjo ka yawe malach. Duoko penjo direct dwaro diere mane wayiero A gi B gi C. Sani koro wase lony mag somo sedhi malo nyaka wa expand penjo wago. Kono kaka na explain nicha. Sani Migori penjo ni to be gigi nitie. Gik ma wakwano kagi. The infrastructures that we are talking about. Ki penjo ni gigi nitie. Do we have good roads? Na wacho ni thuolo governor osekao thuolo mare mondo make sure ni wane gi yori ei Migori mobedo tamak. To mapoko bedo tamak, to mapoko go lam. John pesa ne luonge ni thuol marating. Mapoko keto bedo thuol marating. Nitiere a plan, development plan marwa, kaka municipality, kaka county government, mondo miwa make sure ni kuom teko momiwa wago gi lam mondo igni mabiro abich kata igni mabiro apar. Rome was not built in a day. Right. Wa make sure ni municipalities nitiere go. Okay. Kadhiye wach mar takataka. Takataka is a challenge everywhere. In Kisumu, Kisii, Homa Bay, even in Nairobi. Wan gi challenge. But wang'iyo ni to donors magwa. Duwadwa yudo donors nango. His Excellency osetemo ma sama wuoye kodini Migori is among the municipalities mane oyud ni qualify
yudo grants mag World Bank. We are only 4 counties. Migori is one of them ma oyudo 184 million sani mwadhi timo go dongruok e weche mag municipals mondo wadhi malo. Mano nyisi ni kata mana World Bank nogo tarubin mong'iyo yudo ka the governor mantiere in place has got very good intentions towards the municipality mondo mimiye pesa omiwa thuolo mondo watim go this development. Kanyo amiye poch gi pak. Mogi kadwa ni mondo awachni ni weche mag pi. Weche mag pi kaka Migori County osebedo gi challenges. And the government that is in place, Mar Dr. Chila Yako, together with the Department of Water, kotingo private sector machalo Miwasco makonyore gi water department ekelo weche mag pi, timo their level best. En gima ntiere ga on and off. Wabedo gi challenges. To ne wabedo piny last week nyocha wabedo piny mua loso kodgi, mua yudo kuonde ma problems nitie, mua discuss kodgi kaka jo municipality, mua nyiso department ni mondo mi wabed municipality mochopo kare. Okonego bede ni wakoso weche mag pi. Problem no ni kanye. Problem nitiere weche mag mashinde mwatiyogo, kethruok margi gin gik manobedo install gi jo China, kasto yudo ka sani mondo megi kagi kethore kurekebisha inakuwa ngumu. Loso gi bedo matek. Kaeto gi weche mag yedhe. Weche mag yedhe nene gi shida pi nyaka bed treated kore ka japiny nyalo mondo. Omiyo sani ne gisego okang' ma weche mag yedhe midhi ketie pi ne dhi bedo ni wakao direct from the company to wabiro wa treat go pi. Wasedhi wamanyo jolony sani ma weche mag mashinde ma pump pi mondo mi oringe i Migori town. Wase kelo ji masani wadwa ng'iyo ni ok wadwar ni municipality ma Migori koso weche mag ang'owa mag pi. Weche mag takataka watimo kendo environment timo mang'eny ka wakonyore kodgi ka jo municipality. Wadhi biro kanyo hi agumba ada dhi Siaya nikech Linet bende koro rita ahinya. Ube koro usewuoyo mang'eny e studio ka. Wamanye Linet bende en bende wuoye. En bende wache makore Siaya kocha nikech ochako nomoso nyikwara Ramogi Ajwang' takia ni ang'o mano otimore. Linet, ageno ni koro to in sawa. Thuolo ni en mari, kaw thuolo mar moso nyikwara Ramogi Ajwang' kasto kise mosogi. Ageno ni ibiro ng'isogi ni in manager mar municipal ma Siaya. Kasi ngiso ni to gin ang'o gini ma ineno e municipality ma Siaya kata municipal ma Siaya kama ichung'e kaka manager machiegni Linet. Dero kamano. Ginyinga iluonga Linet Oyola. An manager mar municipal ma Siaya. Adoko mos kuom technical hitches mosetimre go. But adwa wacho ni municipal ma Siaya kaendi kopogre gi an bedo Linet Oyola tan kaendi ka represent board marwa mar Siaya Municipal Board. Ang'ene agura jowetena osewacho tiende municipal, lakini an kaendi e board nitie board mwatiyogo to gigo duto mwatimo kwatimatima kaka board wach en functions momiwa gi jatendwa main county government ma Siaya kotelego gi excellency marwa men Governor James Orengo. Municipal board en achiel kuom functions manobedo devolved. King'iyo katiba marwa mar Constitution of Kenya 2010 mano repeal cap 265 manen mar Local Government Act. Emno o create municipalities kaachiel gi county governments kod gigo moko machielo. To kaka board kata kaka municipal board ma Siaya wan mamor ahinya niwach king'iyo municipal charter wa kata king'iyo Urban Areas and Cities Act nitiere functions ma municipalities onego bed katimo. Wan kaka Siaya municipality morwa en ni wasebedo kwatiyo maber gi county executive kotele gi governor marwa James Orengo kod county assembly marwa. Wacho kudwa ti in isolation. Chike tema board kadho nyaka bed ni ilosogi, ikadho gi county assembly. Emomiyo ka injo ka colleague mara Agumba wacho kanyo ni nitiere integrated development plan. Ramogi Linet obedo gi gwenyruok matin kaluwore kod kaka obedo aparo ni lokruok obedo kaka ne oketo picha mare
obiro ike makare mondo waduog kume kendo achiel kachiel. Ano ka koro seikore. Linet mosa ahinya nikech yori ma tudruok kodwa leng'ore matin. Aparo ni gimoro tuomo mesa kama iketo e picha mari. Kata kamano nyalo dhi nyime kama ni chopo godo ni utiyo machiegni kendo yor tudruok makare ahinya gi the executive ma otele gi James Orengo. Yes, kachiel kod gigo nyalo nyiso ni pek mage moseyudo sa bed ni utiyo machiegni gi executive mar county government. Gin pek mage mayudore municipality ma untiere. Municipality kaendi king'eyo ni mokwongo functions matimo kaka municipalities ne gin functions mane katiba omiyo other departments. King'iyo County Government Act wan gi departments e county government, to king'iyo municipality moket gi Urban Areas and Cities Act bende nitie functions ma watimo. King'iyo maber samoro nitiere conflict nwach kiyudo kaka road infrastructure, samoro nitiere departments matime kaka department mar public works. So there is need to mondo wabed gi harmony maber mondo kanitiere telo maber to loso weche gi koro onge ywaruok e kind departments ma timo functions aina gi. Wan kaka Siaya maendi oselos maber, waneno ka onge ywaruok. Wasechako mikakati ma timo implementations make functions ki kaka sani kibiro Siaya tineno ka watimo projects mar non-motorized transport and walkways machon nitimo gi department mar public works. Watimo maintenance mar parks alwora machon nitimo gi department mar environment. So gima important en kaka leadership mar county tayo departments kod municipality. Kopogre gi mano king'eyo ni gima tek sana sana mamiyo gik moko ok dhi e yo makare en weche mek omenda. Ahinya rely kuom funds mabiro e county from the exchequer. Mang'eny ne king'iyo to gin funds ma bedo released through the on source revenue kod pesa ma igolo e sirikal mamalo. To kaka departments bende ng'eny. Sani wan gi mikakati manitiere bill mitere county assembly mondo mi waratiro mar formula kata yor moro ma ibro ng'ini pesa gi donjo municipality e percentage machalo nadi kata okang' machalo nadi. Ang'eyo mano osebedo a challenge, but kwa assembly osekadho mano to yore mek weche omenda ang'eyo wabiro bedo ka waloso kanyo. Kod mar ariyo ok wanyal bedo ni wang'iyo mana pesa mawuok e sirikal. Kaka board watemo keto mikakati mek resource mobilization. Ang'eyo ni resource mobilization apart from donor fund mwayudo watemo jiwo jopiny mondo gibende gi kon sirikal. Ok waritata dola, wadwaro kata partner e yo moko e tiende matindo tindo kata jopiny bende nyalo biro mondo giger sirikal through the community based organization and non-governmental organization kod partner mamoko. Again mago kwasetimo to weche mek omenda mosethago e yo mang'eny wabiro bedo ka waloso. Erokamano. Erokamano nya Linet kuom ler michiwo no. Wadu mondo koro wachak wang'e ni to chenro kako upange kako chane chalo nade. Yawa ma wan godi studio kano chak weche mag choko yugi kata taka. Maen achiel kuom gino makelo pek ahinya. Ne moko kuom bombe mabende gin municipalities ma wan godo e gwenge makaluo kata mana e Kenya mangima. Ka wadugo ka wadhi ng'iyo ma gitiende ahinya nikech bende wan gi pach jopiny mowuok e gwenge mopogore opogore ma bende wabiro winjo ni to giwacho nang'o. Wan kod pach jopiny mowuok Homa Bay, pach jopiny mowuok Kisumu kachiel kod mamoko bende wabiro yudo gi joma bende medo orona ote mari namba 23600 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X na Ramogi TV KE mondo inyimia pach ni gweng ma intiere to municipality manitere ka kuom ranyisi Migori nitiere Rongo, Awendo, Migori wuon e boma ma Migori kachiel kod Kehancha donge gina ang'wen go. Homa Bay nitiere Ndhiwa, Mbita, Homa Bay Town kachiel kod Kindu Bay go Yugis magina beach.
gwenge ma Siaya bende nitiere Bondo, nitiere gwenge mag Ugunja, nitiere Bondo, Siaya owuon, kaachiel kod gwenge mamoko ma bende Linet abro nyisowa ka. To kopogore kod mano Kisumu bende wantiere kod moko, kopogore kod Kisumu City nitiere gwenge machalo kama Maseno, Ahero Gene, Katito Gene. Wabiro ng'iyo ni to bende gik ma iwacho gi nitiere chenro moket moyiedhi mag choko yugi bende gin gik ma nitiere kare. Weche mag tudruok kaachiel kod wuoth mane Robert Mandela wacho ni tesend nyamburko kata stage mar nyamburko ni kato ka bende ji odake. Dongruok machalo kod magere kaka inyalo losgi, pek mage manitie. Nyakwara mogi ka wadwa ng'eyo ni to bende weche mag choko yugi municipal gi gin gik ma omi pek, bende nitiere structure moketi. Municipality gi be gin gi geche gi giwegi mochung' ne choko yugi. Bende gin gi kuonde moyangi ma jopiny ong'e ni ka kata kopo ni en private entity kata ng'at moro momiyo rak mar choko yugi, ng'e ni kae kama oket ni choke yugi. To bende ka gin weche mag kuonde ma koro iwacho ni yugi ma biro kaka yor pi, nikech kuonde ma ji odake mang'eny ji nyaka chiem, ji nyaka many kuonde gi mag konyruok e yore mag golo mago ma gisetiyo godo. Bende nitiere odundu moket maler, koso gigi pod iterogi e nam, oket negi odundu materogi e nam kata terogi e aora mondo tergi e nam. Nyakwara mogi bende gin gi treatment kata yore thieth mag minyaga ma osewuok kuonde ma obolgie. Bende gin gik manitiere mondo municipalities obed mago minyalo wach ni gichopo rang'iny mar dwaro mar japiny madhi dak kanyo kata investor madhi kelo mwandu mare mondo ket e alworano. Nyakwara mogi wadhi e ywe machuok ka waduogo to mage penjo ma wan godo mondo wang'e adieri mar wach kamede wamedo nyiso telo moketo omenda e lwetgi mondo med siro dongruok mag municipalities gi e kinde ma jopiny medo donjo mondo ket mwandu e kuondego mag yudo chenro magi mag dongruok ma pile pile. Wadhi yweyo ka waduogo twak dhi nyime. Ma en Wacha Wacha, in Benedict na Ramogi TV ka yweyo machuok. mondo andik report kuom gik mutimo ka, kasto bang'e ute ibiro tuo jela mondo ubed kuro. Kian ang'o momiyo Nyasaye nomiye hawi marach, emomiyo noketo ni en nyaka obed osiep gi Niti. En osetimo ne Niti gik moko mang'eny ahinya. Otimo ne gima duong' ahinya ka ma ng'ato ok nyal timo. Ang'o matimre ka? Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso, Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Wuktich ka wuktich, yawuot Luo ting'o duondgi malo ka piny Luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mng'ajuang en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari oloyo marakwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morindo yo. Onyanya penjo. Hera mit, olit kendo en gi puonj. Kanyo bende wacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies to kapok wakelo ngolo. Wapuonjwa ni timo Ma en Maknan. Nyakwara Mogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo ichopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich
Tudhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo kaachiel kod Oimore, kama wakeloni weche manyien, mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye, mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Yakora mogi machiegni kendo bang' wuok e yweyo madundo no wadhi nyime kod twak mar wan kar kod Sigara Gumba ma en manager mar municipal ma Homa Bay, wan kod Robert Mandela ma en jakom mar board mar municipal ma Migori, kachiel kod Linet Oyola ma en jakanyo kendo manager mar municipal ma Siaya. Wago kod gi mbaka weche mag mago matimore e municipal nikech gin gigo mokel machiegni gi jopiny mondo kel dongruok kendo japiny one lokruok. Ka bende gin moko kuom odundu ma oset godo omenda mawuok kuom jochiw sir mondo chop ne jopiny mondo lokruok obedie. Mago omenda mawuok kuom jogo midendo ni donors mondo kel World Bank, African Development Bank gi jochiw sir mamoko. Ng'iyoga municipal gi ahinya e yore gi mag chwalo dongruoge machiegni gi jopiny. Mago bende wabro ng'iyo bang'e ni to ere mago mawinjo bed ni timo. Penjo ka kata na miu sama na pok wadhi e yweyo na lieko. No wadhi ng'iyo wach mar weche mag taka gi ler mar alwora mag municipal. Sigara Gumba, en adieri ni gik moko nuwacho ni ok en 100%. Jopiny ma Homa Bay pod ywak ni weche mag odundu mag keyo minyaga. Samoro boma nyalo bukra buka to dung, kata kuonde dak moko bukra buka to dung, nikech yo mar choko taka, yo mar rito alwora kokale odundu mag minyaga kata otogoro mag keyo magolo minyaga gi, samoro kong'igi yo makara ahinya. King'iyo Homa Bay kuom ranyisi, nitiere masinde mowinjo bed ni tiyo godo kata choko taka. Bende gintie moromo manyalo serve Homa Bay municipality, manyalo serve Ugis municipality, Kendu Bay, Mbita kachiel kod Ndhiwa. Bende giromo adier ma sama Homa Bay dwa timo gige to yudo mano at the right time. To bende joma loso gigi be ong'eyo oketo kamoro moketi ni kae kama taka gi winjo bed ni choke. Kata kopo ni en sewer line ma igolo godo minyaga, to kae kama winjo bed ni dhi giketo gi to ithiedhe gi kanyo kapok obedo discharge. Koso oyo en ni gima kaka ji owuok ogolo mbusno no to riya kode nam direct, to jo bende pod tiyo gi pi mar nam chapar e weche mamoko mag ngimagi mapile pile. Ang'o matimore Homa Bay? Mandela, Migori, e dho aora kama ji lose rech mwinjo bed ni tiyo godo kaka alwora mar chiro, onyinjo laro ji gi rech, laro rech gi ji. Achudhe ma gino winy moko madongo ka. To dho aora king'iyo ineno ka samoro chal ka gima pod waste gik miluoko go pod ringo dhi donje i aora. Ma aora ma joma ni piny kuchande, kikalo kidhi yo Slota kocha kiriro gi piny Nyangubo gi gi chien kacha, ibudo ka pod ji tiyo kodgi kaka giko ma gitiyo ga gidhi modho. Dhok bende modho kuro. Ang'o ma nyaka tim? Chien kuchande ibunjo kiwacho ni ji ogedo kendo gorofni sani koro dhi malo ahinya e gwenge mopogore opogore. Homa Bay town, Migori town gi municipalities mamoko. Gorofni gi nyiso ni kwan ji makoro biro dak medore. Plans mage manitie, chandruok ni kanya, chaga Gumba. Gumba ng'omo miyo samoro boma ma Homa Bay nyalo bukra buka dung, nikech jo Homa Bay nitiere ka gidhi nyisowa gima omiyo gin giparo ni samoro pek pod nitie. Mano en adieri ni pek to pod nitiere. To e pek go gisekwano ni nitiere lokruok mosebedo e kiwango moro, to wambe wayiere kodgi emopiyo through Citizen Fora wabedo kodgi to wanyisogi ni kowacho weche minyaga ma bende waketo body marwa mar Wasco handle maber, to chien ka nitiere challenges moyo kaka gintiere sani. Minyaga no king'iyo higni 5, 6 chien ka 7 ne en gima nyalo mukre to beda olova. To e consultation mwasetimo gi jatelo overtime, sani koro ng'eni ne waseyudo new pipes ma already nitie a soft program ma loko
the old pipes mano serust masiche moko yudo ka gituch mag chumbe mano ket nene nikech complete overhaul mar the entire sewer system kotim to town muoch to dwaro pesa mathoth kata omenda mathoth nyowuoyo. Sani the county government nie process mar manyo funding modality mondo wa overhaul the sewer system ma Homa Bay mondo bede yo makare. To bing ni mano ok nyal timore dichiel. Nitiere soft project maringo local pipes bit by bit. To bende manpower kaluwore gi capacity gi skill personnel nomedi mondo kony kuonde nitie jok man gi know-how mapek madip masani koro tiyo gi joma wasko. Tiyudo ka kamoro nyalo muoch tadier kata kwa yudo report to wanyalo refer ne joma wasko sechego tiyudo ka skill personnel osedhi molose. To seche ma gilose ni ok ginyal lose completely nikech nitiere another project mabiro ringo to change the entire system. Koro yudo ni kanye magirekebi kanye magikele e lokruok mowinjo ket in terms of piping gi connections to giloso gi dino bugni mowuok go kuonde mineno ni koro kalo bede pipes go. Nitiere treatment system kaka nyisi ni dum to nodum ahinya ok no sewe dum obudho ga kapok odum to sama teko cha odhi orumo momuomore especially kani koth ochwe to surface runoff cha nitiere kuonde moko mabendo nyalo donjo modhi oriwre sewer system to tero gi chakoro gi teko man malo modhi omuoj kata pipe. Wawacho ni magi gik maseche moko nyalo timore nikech gigi olos gi lwet dhano to pod wan machiegni mondo gi funding modality wacha mondo gime wanyiso jopiny ni koro mondo wagik kama koro ubro bede gi mor makoro mogik manyaka chiegni achiega to ne pok wachope gi yie ni wayie gi weche mage wacho ni seche moko to debed kamano nitiere treatment mitimono gi tiende ni timone gi thieth to kaluwore gi population mano mabi mamedore from time to time momiyo koro wawacho ni koro review mar boundary gi other sectors and components itimo mondo watere city. Population ni koro nigi demand mang'eny dwaro mathoth mondo gibed connected. Koro ji mang'eny bedo connected, pressure bende koro bedo mang'eny. Nyalo kelo masira makamagi mondo timre ayie gi jopiny go nikech an benda neno to ok ochal kaka chon to pok kamoro makoro wanyalo wacho ni koro wasort out completely. Wadhi tieke in kamoro kanyo bende mani pimo na e wach waste. Gima chielo katieko ni wach siwa kanyo mondo adhi wach waste ng'eni Homa Bay the section moduogo yo koni mar service co nigi lope mag sirikal ng'enygi kata ka mag jopiny giwegi be nitie to section modhi Sauri yako kocha nikech ng'eni wan gi vitongoji duni slums matindo machalo kaka Makongeni Shauri yako gi Sofia iyudo ka kuondego kidhi go Sauri yako weni tie town to nyaka watemo mondo wa change the user system nikech en both lease and freehold. Koro pod determining mondo change jo piny haraka watimo gi awareness gi capacity building mondo ging'e kata kane town oyudogi ka municipal oyudogi to ntiere chike moko mosebiro koro mondo giyie toiletries gi obed connected to the sewer. Emomiyo Excellency nokelo program moro mar GCA ni ema koro watiyogo gi other programs mabiro to wadwa connect areas mag Sauri yako go e sewer system te maok nyalre to watemo gimoro ma modernize kata hybrid system makoro konyal bedo just the normal pit latrines where kit ni koro wach environment kama wachacha skip loader tero de wache ni jopiny yuwa koni gi koni en very expensive kingi achiel kende pesa ne malongo mowinjo tigo en over 17 million ma ok ni kuonde mang'eny but wawach mana mar Homa Bay wa niya sami neno wawueni moro nokethore ne wan gariyo to sani koro watiyo ga chiel moro ma very effective to nyaka wawach ni ng'ikruok kang' nobedi kotiyo Homa Bay to samoro time otame moring mondo timbe on time koro waketo gi into phases bang' dala ariyo odhi kocha to dhi koni to dhi emuji gi municipal gi tete duto sani wasayudo facilitation or funding modality ma jatelo oselobi moyudo makoro wadhi nyiewo waste skip loader manyien maduong' momanyo through our own means
koro miya only 2 months kata 3 tibro neno ka Homa Bay niga a new brand waste skip loader ma koro konyo machielo cha. Koro achiel nyalo dile Homa Bay strategically kaka the central business area gi another municipality gi the suburb core, to machielo cha bende ringo e municipal mamoko gi duto te. Koro wa mitigate to bende wa adapt. To yie duto te biro timre maber, but ayie gi jopiny wadhi adhia mus to gembe gimiwa pachgi okadagi dhi timore. Aya, Linet kachiel kod Mandela. Mandela, weche ariyo. Ere kaka chano weche mag rito alwora, ahinya to weche mag waste management e municipality ma Migori, ka ing'iyo weche mag chudhe marife manitiere dho tok kama ilose tok chiro, wach kamano. Kadhi e tie aora ma Migori, bende miya aora kichopo kanyo tiwinjo ka nitiere tik moro ma samoro kata ng'ato kadwa ng'iyo gire moro to feel ni kanyo ok en kama ler, nyalo goyo chuny ng'ama dwa tiyo. Mar ariyo, ne nitiere thuolo moro mane accident moro timore ma county government, aparo ni jagoro mar county Olima nowacho ni kachiel kod governor ni dhi dar ji machiegni kod barabara. Ma bende osetimore kich pora ne ka magi pod nitie. Ang'o matimore momiyo to sama ji tiyo kacha ne nitiere yugi moko ma bende dong' kanyo mane dho ndara kanyo, ere kaka magi bedo challenge ne municipality ma ine jako mar Bondo? Erokamano Bati. Wach madona kunga nyisi achiel gachiel en ni awinjo kaka manager ma Homa Bay loso. Mokwongo adwa wacho ni kata wacho ni an be an jakom ma ochung' ne jokombe te e Lake Region municipalities. Ane ma telo negi kendo weche ma challenges ma Homa Bay yudo wang'eyo gin gik ma yudo wate kendo watemo loso together. Penjo mi penja penjo mokwongo en ni ere kaka municipality ma Migori loso alwora margi. Nitie gik ma nyaka wayiere. Wach mokwongo en ni Linet no way about functions. Functions or semi municipalities, but they are on papers. All the municipalities, none of the municipalities more semi functions kako nego bedni miyogi. Ma en wach ma sama wawueni the entire Kenya municipalities are working tirelessly to make sure ni we receive function as municipality as per the Urban and Cities Act. Mane watemo ng'iyo ni Urban and Cities Act onego bed amended kata Senate okonywa mondo wayud functions nikech kisomo Urban and Cities Act that is guiding the municipalities kata ma shield kata mang'iyo municipalities kata marito chik marito omiyo governors teko podi ni ginyalo mana chiwo functions kaluwore gi seche magidware, gin gi teko mar chiwo mana gima gidwaro. Iwinjo mano? Omiyo sama walose ni municipalities onge gi functions ma mag gi wegi minyalo penjo gi direct ni ang'o mutimo kata ang'o muketo e chenro. Functions kida wuoye kaka ne Linet wacho cha en onego bed ni functions bedo followed with funds. Ka in gi functions onego bed ni in gi pesa. To ka in gi pesa onego bed ni nitiere tich moketi ni mitimo gi pesa. Koro gi sama wawuoye ni anyalo assure you ni onge municipality all over the Kenya mose me those functions mobedo followed by funds. So gik ma watimo gi sani en mana matin ma governor oyie ni moketi ni pesa moro matin mok kaka chik ochiwo ni onego bed ni timo. To ma en challenges manitiere gi devolution mana kaka counties government bende ywak ni sirikal mamalo pok omiyogi gik moko kako nego bed ni miyogi gi pesa kako nego bed ni miyogi mowinjore. Koro en gima wayie ni wadhi loso municipalities ochakore kendo odhi losore through the Senate ma with the time kata when we are starting next year I can see most of the governors are positive including my own governor. We met with him, is the legal chair caucus Marga Council of Governors. O push wachini mondo me wa make sure ni all the municipalities nigi functions and their functions obedo followed with funds. Marketing budget kingi selling mari to can reflect functions main go to functions main go be also can reflect the funds main tirego. E weche mwangiyo kaka weche alwora gima wacho no kela ya wacho ni wakonyore gi department mar environment. Pod gin gi function, pod gin gi pesa. Wan wanyalo mna loso kodgi ni ma timore
ere kaka wada bedo piny mondo ket budget mondo magi otimre. Sani Migori nyocha wabedo gi chief officer mar environment kendo ne wawinjore seche manyo pi opong' dhano nobedo gi neno ni kuonde magitime ohala gin aore kendo nego bed ni gisudo gibedo mabor. So gima wadhi timo en ni nitiere chiro maduong' ma county government koriwore gi sirikal mamalo through his excellency Dr. Chilayako gero miluongo ni Marindi Market. Wadwaro ni seche moseger Marindi Market to wagol jogi e kuonde gi magi jotie makamana kuonde mag jot seche ma chiro ni dhi mbele mondo giduog gidonje i chiro ni mondo giwe kuonde go thuolo. Waket kuonde minyalo mana pidhe yien kendo waket kuonde go mabecho ma kwase pidhe yien to ginyalo golo arufu kata lwasi maber mar town mok ni chwere rech to rech gi pigi dhi donje aora. Chiro maduong' mwagero kayocha is a digital market manigi line mar gik miwinji wachogo. Kose chwer rech, kose gol pige molilgo, obro kaogi, then gibedo channeled, gikuma gidhiye, magidhi gibed treated. Chiro maduong'. Koro our main aim en ni chiro maduong' ni mondo rum. E wach mar dho ndara me ipenja, the same market is really affecting. Pokorumo. Chiro ni pokorumo. Kendo sani it is ongoing. Wadwaro ni mondo bede completion mondo kwa golo ganda ni e dho ndara. Yes. Japiny penji ni igola ka nikech kae moyude chiembe mochamo pile pile. We cannot stay at home. Japiny ok nyal dak dala, orito ni mondo chiro rume ka chieng' moro chiem. Warito ni ka chiro ni rumo, ka chiro ni oserumo, to waburo golo gi e dho ndara, to watero gi i chiro kachate. Koro miyo seche midare kigole e dho ndara, to in gi kumisiemo ne modhiye. Moko wache ni sirikal no ma Migori sando jadak ma Migori kata sando jaohala ma Migori because mondo mi wa collect revenue wadwaro ni jogi nyaka tim ang'owa nyaka tim ohala. Okay. Robert, adhi uthuolo we adhi ni Linet en bende mondo wawinje kowuok kuome matin. Linet, aparo ni winjo kaka jowete wagi twake e studio ka kendo in bende ikori gin pek mage manitiere ahinya to weche mag waste management, choko taka e alwora mag municipalities manitiere Siaya kuom ranyisi. Nyalo bedo ni nitiere Siaya municipality to nitiere municipalities mamoko kamoting'o mag Ugunja Gini, Bondo. Gin pek mage mabeti ang'o ma chandruok wuok kanye? En gima Mandela wacho ni functions and weche mag finances miwacho ni ok otudore ok omakore kamoro achiel koso bedo ni poko miu mandate ma nitiere kod omenda munyalo timo godo gige kiun kaka municipalities. Chandruok ni kanye, Linet? Erokamano, wan Siaya kaendi Siaya municipality weche mek taka miluongo gi dho ngere ni solid waste management. Mae function mokwongo mane county executive okwongo miwa kaka municipality. To wasebedo kwa tiyo tij solid waste management. Awinjo ka jowete na wacho ni pesa onge. Goma daher wacho ni solid waste management ni kata weche mek taka en a big challenge in urban areas. Kata municipality wa en a big challenge. But mikakati ema nyaka ket mondo ong'i ni solid waste management ni wahandle machal nade. Ng'eny king'iyo ting'e ni as much as en challenge, but sani neno ka nitiere partners mosewuok mondo kony municipalities e weche mek tieko taka. Miwacho ni reduce, reuse and recycle. Ma wan kaka Siaya municipality wasebedo kwa engage partners go. King'eyo ne en process wach kaka nyisi mokwongo chani gini nyaka bed ni opuodhe gi executive kendo opuodhe gi county assembly mondo partners gi obi mondo konywa weche mek choko taka. To dawach ni e weche taka gi bendi nyaka wachak gig miluongo ni community sensitization. Waste ni igole pile. Waste bedo generated on a day-to-day basis. In fact, after every minute, nyakiyudi ni nitiere waste mo obedo generated. Nwach jochiro, jomawuotho, jofise golo solid waste management ni. Koro nitiere mikakati miwonjo ni sensitization. Municipality kaendi chik mar Urban Areas and Cities Act wacho ni nyaka wabed gi romo mar jopiny, mwatwak gi jopiny. Monego bed ni timre ding'wen e higa every quarter. Ma japiny nyaka bed sensitized. Nwach kata sirikal wuok ni choko taka, to japiny onego bed ni kosetiyo gi chupa mar plastic to kete kanye. Mago gik monego bed ni itimo. Siaya municipality wan gi pesa e budget wa mar choko taka. Kendo dawach ni wan nyaka gi staff
makonyo e weche choko taka gini. Wan gi environment officers, to wan gi casuals makonyowa e weche choko taka. Wan nyaka gi machinery, wan gi tractors makonyoga e weche choko taka. Guma dawar wacho ni ya, kata wan gi budget, to guma nyaka wang'e ni solid waste management is capital intensive. Gumwan godo okoromo. Emomiyo wadwaro wa bring partners on board. Wase engage partner miluongo ni MASA, mikakati Fukurumo, mondo gikonywa e weche choko taka ni. Kopogre gi mano, nitiere gik moko manyaka keto kangi mondo gibed kapok taka ong'eyo gik moko machielo. Kopogre gi sensitization mar jopiny, nitiere solid waste management site. Wan kaka Siaya wasenyo solid waste management site kumwa puke e yugi. Koro, as much as it's a challenge, kwadi mbele mondo wa sensitize jopiny, to kendo wamed budget mar choko taka ni mamalo matin. To wach taka ni biro bedo ko olose yo makare. Koro ok daher wacho ni functions gitu wantiere go watimo gi. To kaka jakoma wacho no, ing'e ni weche pesa nitiere nyaka mobilization. Alright. So nyaka convince nyaka executive ni tijni watimo yo makare mondo gimedwa pesa. Koro mage gik motimo mondo pesa medwa mondo wachoke taka e yo makare. Erokamana Linet. Taro ni mondo wawinjane to jo Homa Bay wacha ang'o kotenre kod wachni kapok wadhi e yweyo sa 6 mar odiechieng'. Yakораmogi adwani mondo winjane jo Homa Bay gin giwegi giwacha ang'o e weche mag municipality kata kuondego ma oketi mochopo rang'iny mar municipal, nikech moko kuom gik mabende winjo bed ni municipal bedo godo. Agomba ng'eni kaachiel kod Robert to kod Linet tang' ni pod med dhi nyime gi loso ka luwore gik ma jopiny owacho. Moko kuom gik ma mondo ket kamoro bed municipal winjo bed ni bedo nyaka gi kuonde ma masinde mag nego mach nyalo betie, nikech kama ji ng'enye gimoro amora nyalo timore. Koro mondo res bende magi bende nitie e alwora gi, to ka gionge ang'o gine manyaka tim, nikech samoro yudo ka masin mar nego mach en achiel to serve the entire county, to bende en mana kamoro mabor samoro mopogore gi municipality. Ang'o manyaka tim magieki? Wakungo wayudane ni jo Homa Bay wacho ang'o Nyakwaramogi. Ka wasewinjo gima jo Homa Bay wacho, then wabiro dhi nyime gi twak kawuok e studio kaachiel kod Siaya. Wan gi mor kabisa kuom bedo ni wan gi municipality 4 e Homa Bay ka. Mano Oyugis, Ndhewa, Homa Bay to kod Mbeita. But gisane to sida nitiere kuom municipality nikech gina municipality to gionge allocation. Koro ing'eni once ni nikech gionge allocation, waneno ka tamo gi kaka gitatije gi maber e Homa Bay ka. Iyudo ka tije gi monego gitim kaka pango town, oge kaka dang gipang town nikech giywago finance. Always wabedo kodgi e buche mopogore opogore kaka johala, to kwayo gi ma to gikoni ok dang watim mano nikech waonge allocation. But municipality en gima ber nikech nitiere funds moko madonjo mana through municipality to gero town. Kaka wang'eyo ni municipality ka municipality nitiere pesa mabire kowuok oko e World Bank. Gilobi for funds magero monego bed ni gero taonde kendo magero within municipality. Koro ing'eni mana magilobi no kende as per now magitegemea, lakini allocation moketnegi to koro onge nikech gik machalo drainage system mane within the town mago gin monego bed ni ging'iyo, pango town, issues machalo mag pi kata tax within municipality gin monego bed ni collect. But gisani gintiere lakini gin toothless. Oko migi migap gi nok onge dhadho nikech gionge finance. Ingega iluonga Eric Onyango Ager kata Ochwal mong'ere. An kaka sebedo nyaka chak neno weche mag kata nyaka ni county government bi nyaka kama koro wagikeni. Homa Bay ka pogo jotelo ni ng'ani tie idara mane gi idara mane tek. Nyayudo ka samoro kata ng'ama yweche office governor sika ka ni en jatelo kendo gik mowacho to timore atima maka kiny piny ru tiyudo ka gigi dhi mbele. Koro tich pok opangnwa, gik moko biro nwa mabeyo to joma control gi ok ane ka dhi kodgi maber. Koro kaka municipality
Anano ka jok mana chak nene yor juok ka ema pod dhi mbele gi juoko kaka gitiyo. Ana fail to understand ni to idara ni en idara mane to idara ni en idara mane. Inya yudo kanya ka jo enforcement Homa Bay ka ng'ato sieka to en odwa juogi makata gima miyo juogi idhier nono ni en akia. Koro ato gima duong' mang'eyo ni pok understand kaka jowagi tiyo. Pogo municipality kata gitije gavana kata gitije jo office gavana osetama pogo e dalawa. Koro mano to adieri ma wan godo ni jowo bed piny mondo gilos tich mondo bed maber mamiyo japiny mar golo osuru ng'eyo kuma owinjore nyon. Pacho ganda jo Homa Bay Nyakoromogi awinjo ka welo man go studio ka riwore kod ge paro samoro bende gibro medo lerane ni ang'o momiyo mage timore. Gin gibegi sama gichopo e buche ma giromo godo gi ang'o ma giwacho ma japiny winjo bed ni ng'eyo. Adwa ni mondo mi wadhi e yweyo madundo. Aparo ni wan gi yweyo ma saa 6 sani. Eka waduogo to wabiro yudo pach jo Kisumu bende kaso kwa senyo ndogi to kuro wuoyo kachiel kod mama bende uoro no aka nambari 36 no Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, X Ramogi TV KE. Wadhi yweyo madundo ka waduogo to potwak dhi nyime. An ka kod Robert Mandela ma en jakom mar board mar Municipal ma Migori, an ka kod Sigara Gumba ma en manager mar Municipal ma Homa Bay, kachiel kod Linet Oyola ma en manager mar Municipal ma Siaya. Waduto te wang'iyo ni to ere kaka inyalo res Municipal chandruok ni kanye. Ka waduogo bang' gik ma jopiny owacho, pek mage muyudo kuom jopiny giwegi. Kuom ranyisi, sama ung'iso japiny ni kae ma Municipal ochope, koro nyachuni nyaka idar ka, nyaka igol gini mondo isud kacha. Gin ang'o gini nikech winjo kaka giywago kanyo ni planning. Jogo pok otimonwa planning maber. Mano jo Homa Bay, wadhi winjo joma Kisumu gi ma jo Kisumu bende wacho. Gin pek mage ma jopiny giwegi bende gikelo e kinde ma koro chopo kuomgi. Do winjo kaka giwacho ni nitiere tudruok ahinya kind johala gi Municipal giwegi. Gima gikia ni jo county timo ang'o to Municipal timo ang'o. Gino tamo ging'eyo nikech kare utiyo manywanda Udotenga. Nyakwaramogi wadhi yweyo ka waduogo to wadhi nyime kod twak. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Rege Iowa. Tichadeki Nyakoromogi jwang ama nyojo tumbe miero sana katogomba katu pole pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, gikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet maratari. Kuka nyunga jwa. Kiana ng'oma miyo Nyasaye nomiye hawi marach, emomiyo noketo ni en nyako bedo osiep gi Niti. Enosetimo ne Niti gik moko mang'eny ahinya. Otimo ne gima duong' ahinya ka ma ng'ato ok nyal timo. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design
yani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Machiegni kendo Nyakwara Mogi bang' wuok iwe odhi nyime gi twak marwa ma iwacha wacha onge gima imong'o ka Nyakwara Mogi nikech gima odwaro en ng'eyo ni to pek ni kanye, ber nitiere kanye, to ang'o gini ma nyaka tim mondo joma ni kod ting' mar chopo dwaro mar japiny yudo yot e chopo dwaro mar japiny. Japiny bende ng'eyo kama ting' mare nitie e konyo e chopo dwaro ma en owuon en godogo mondo timre yo makare. Ora ni mondo watudre kod Millicent Adhiambo ma en jafwambo marwa ma Kisumu mondo nyiswa ni to gwenge ma Kisumu oganda wache ang'o e weche ma kamagi e okinyi ma kawuono kata onyango ma kawuono en odiochieng' oseromo saa 6:07 odiochieng' ma kawuono ni Nyakwara Mogi e wach mar weche mag municipal kaachiel kod rito alwora mag municipality. Machiegni nya Millicent kopo ni winja thuolo ni mari mondo koro ni achiel kachiel chal ka gima Millicent pod ok winjwa. Kapod ok winjwa obiane mana iye kama piyo piyo. Winjo gima joma beyo wacho. Functions funds utiyo manywanda odotenga gikia ni maja municipality, gikia ni maja county, gikia ni maja sirikal mamalo, ang'o matimora? Ang'o momiyo onge yo mokol maber ma otuot makare motiti maber mung'e ni ma to koro kae ng'ani munjo bed ni tiye kama kama. Doni nowacho ni pod utiyo kowuok kuom piny owacho mar county nikech gin jok ma nigi mandate. Yes. Agomba we ang'adi mondo wadhi ni Millicent kaso dugi. Millicent ka koro inyalo winja thuolo en mari mondo ing'ise Nyakwara Mogi jwang' gik ma jo Kisumu paro e wi tok mano wan godo okinyi mano wachako okinyi kar saa 4:30 kendo mabro dhi godo nyime nyaka rom saa 7. Gin gi weche mage miwane wach mowuok Kisumu e wi iwacha wache ma kawuono. Erokamano ahinya George Bati, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Kawuono gi thor wach ma wan go kotenore kod kaka municipal tiyo e gwengewa kata ne jodak mawuok e counties mopogore opogore pachoka. An kae kod jodak ma Kisumu wawuoyo ne pachgi to gin to bende ging'eyo kata municipal ma gin godo e county gini ma Kisumu kata kaka otiyo ka bende tije no endo chopo ne jopiny kendo adwach jopiny gichopo kendo giketo e tim. Machiegni abro chako kodi bro ng'iyo mana kacha kama koni maek ni chagi nyingi mondo nyisa ni nyalo nyiswa ni Kisumu county kaendi county ni midakeni inyalo nyiswa ni be ing'eyo municipal manitiere e Kisumu ka to bende ing'e tijgi. An onge ng'ama nyalo ng'e ni municipal exist nyinga Odumbe Michael. Ok inyal ng'eyo Kisumu ka ok inyal ng'e ni municipal office mare ni kanye tang'o ma gitimo role mare ma gitimo e town ka ji ong'e ma ni county government but onge gima timore e Kisumu town ma ji nyalo wacho municipal timo kich kata kichako kiwuotho kia Busia kibiro county ni olil ma pok ni town olil nyaka nene kata mana jo municipal mane choko takataka mtokni moko mane kawo takataka dhi puko tere gin dustbin onge mago no tho. Kisumu ko iparo ni wan gi municipal adi? Municipal should be about I'm not wrong, about 6 or so. One Gahero, one gi Moroni, one gi Seme, one gi Katito, one gi Sondu, manadi. Gin about 10 katina ina. It's about 10 manyalo ng'eyo. To mago duro kata dhi mana sani kata dhi mana Ahero sama wuoyo kodini. Ok dinge ni municipal exist Ahero. Ahero lil makata piny kata town de lil ok nyaro mag Ahero. Olil mar adier. Maka sani ka pindu wuok to dhano tho ka gima rum. Koro gimomiyo giwacho ni gin gi municipality kata ni municipality ma exist onge. Weche mag wuoth kod ohala chalo nade municipal ma wan godo e county kae? Ena ni chike mag girido ne jo matin ma jo ohala gi. Ka ok ne girido chik to ohala dhi maber. To girido chik ma kidhi Kibuye en mara Kibuye odwa muko. Mara kia ng'oyo timo. Gin gisika ni gimuko gik moko.
gionge tangible thing magawacho ni wadwa timo ma watim ma to ae ka watim ma onge gina gina watimo ma gijam koro Kenya ng'eto municipal ere ng'ama ni ang'o mowinjo tim kata okenge made mowinjo keti mondo mi tij municipal onenre. Municipal omiyo miya line mare mar tich under the county government mong'engen ma municipal area municipal ne timo mag yue town kata kiwuotho Kisumu town ka ok dinwang' kata jayuech ma yueche town ka ok inyal nwang'o koro momiyo gwacho ni gin municipal koro akia. Erokamano ahinya. Machiegni in kaka jadak ma Kisumu cha gi nyingi mondo nyisa ni king'iyo municipals ma nitiere e Kisumu county kaendi be ineno ka gitimo tijgi kaka owinjore e yore mag chwalo dongruok ne jopiny kata chopo dwach jopiny kaka owinjore. Ginyinga ni luonga ni Alex Wadegu Gilo, an jadak ma Kisumu county kaendi to an asebet kaendi from municipal nyaka sani. Koro ka county government nobiro 2013 koro kanwa biro ka 2013 under devolution ne municipalities moko nobedo abolish nochung gi kaka Nyando municipality kachiel gi mamoko manwan go Kisumu county ka. Koro ne governor ma Kisumu ka ni mondo nodwok services machiegni gi jopiny nodhi oloso towns ma towns gi mapano gweni koro gin municipality ma wan ga Ahero town, wan gi Katito town, wan gi Kombewa town, wan gi Maseno town monego bedeni gi municipalities mamagi. To gi sani ka samo wuoyni ok wanyal neno gima municipality timo nikech county kachiel gi city omodhogi. Koro ng'ere kaka wan kuma nitie Kisumu kani. Kisumu ni en city within a county. Mong'eni nya Kisumu city oko cover Nyakach to oko cover Nyando, oko cover Seme to oko cover Muhoroni. Koro wacho ni Kisumu city ni en gi wards 14. Koro county be pok otimo demarcation mar boundary mondo ng'eni maendi e giko mar city to koro municipality chako gi ka. Koro miyo kata kan tiere pesni kata gik moko ma municipality onego bed ni timo tiyudo ka giyule tich koro ikoni jo county monego bed ni timo ma jopiny ong'e ni county monego bed ni timo mano. To diere machon kan wantiere under municipality ne wan gima niluongo ni LASDAP, local action development plan. Koro LASDAP ni kawo pach jopiny kendo ne ginyalo wuoye gigo ma gidwaro obed waste collection obed yore mag nderni yore mag teyni ni nyalo dhi to i-consult gi. To koro gi sani to onge ng'ama inyalo neno ni ma ja municipal ne dwaro pach oganda kuuso gik ma municipality timo. Waneno mana jo county ma samoro katimo public participation kuuso county project. Yeah. King'iyo kaka municipality serjwa kanyo ni tich magetimo malong'o onge. Wang'e ni nyong'o nobiro moketo taunde moko e rang'iny mar boma. Wacho ni moketo gi municipality kaka Ahero kaka isewacho. Kamano. Nyisa ni king'iyo weche mag kaka iwito taka. Kamano. Weche mag pi. Be iparo ni municipality osetiyo tij kaka dwarore mondo mi okony jopiny kata mi jotim ohala lwasi makare mar loko. Dawach ni pok gitimo tijgi e yo makare nikech kiwuok ka midhi kata mana Nyamasaria e bridge kacha idhi do ka ji loko kanyo to idhi do ka ntiere kanyo taka heap mar taka. Kiwuok ka kidhi kata Nyalenda Western ka nyocha nikero skip moro ne ntiere kanyo manikete taka. Skip no is no longer there, nodhi ogole nikech nopong' to nopukre koro jopiny nodhi ogole kanyo ne temo wang'e koro kuma nokara ka notere scrap wakia ni nodhi kanye. Miyo yore mag taka pok okete e yo makare to gine ma gililo nyaka nam. Nikech kidhi kata ka sani wantiere gik moko mineno kaka mamine ma sani loso go nyithindo mag pampers gi. Pampers oket kila mahali, iketo gi e gunde to gibedo dumped kila mahali. To weche mag wuoth chalo nade? Weche mag wuoth to kaendi neno kaendi means of transport en boda to boda mineno ni en gi challenges kalure gi fuel price nitiere malo, pesa med malo to ji to onge jok matiyo onge nikech tich onge tich tin. To jaboda mineno ni bende ineno ka en tich ma jaboda ok chul usuru e town ka. Mineno ka municipality gi bok ong'eyo ni to ere ka ginyalo medo on source revenue margi. Ka koro jaboda ok chul kata ndururu to onge kaka town nyalo dhi mbele kata municipality. Koro nyisa ni okenge mage migombo noketi mondo mi une tij municipal mondo konyo jopiny. Koro mokwongo aneno ni ka nyalo bedo yore moko makare minyalo ket kata kaka mag waste collection kinyalo ndik jotich moromo mag yweyo town to kachiel gi issues mag security lights jigoyo gi dimbo dhano inyore ichalo ng'ama odak e reserve tin e town. Kisumu ka kiwuotho gotieno
town olil kila mali en mudho ikia kumidhi bed attack koro ka lighting system nyalo betie to CCTV cameras be inyalo ketie makata ka jokuoge mako ji kwalo ji tinyalo negi koro mano di bed gi maber kwa keto yore mag ler to kachiel gi mag mondo wawuoye mudho ni to gi ler mar yweyo town di bed maber. Pero kama nyaka watieko mana mapiyo in bise neno lokruok nyaka ne ket gwenge moko lok gi bedo taonde ma bende waluongo ni municipal, for example kaka Ahero, Katito kod mamoko kaka jamoda Kisumu. Wawa mak ni kamera. Ero kamano Mili. Nyinga Vincent Ouma. Mongere kaka Lasti. Gimwaseneno ka like municipality there's a poor performance. One gi poor performance mar cleanliness mar town. Like ingeni ok dwa bed ni wapako ler kata wapako development to keto negowa. Gimosebedo ka inyawa en like the 2-term 1-term thing. Mane gi wach siasa wawe wach municipal wacho ni cleanliness of town tago tilando ga ni Kisumu en achiel kuom bombe maler e pacho ka kendo pinje maoko to wacho ni kung'iyo municipals mag Kisumu to lil ng'eny ang'o monyalo nyiso tend municipals mondo mi kata kila ni Kisumu ler to bed ni oler iye nyaka gi oko. Koro gima nego sirikal otim mar county nego gi mobilize the youth from the ground states kocha get mobilization kata empowerment mar yue town pile ka pile mana pane dhi konyowa. Anyalo ni nyalo medo na gimoro katieko kodi e penjo mapenje no ilando ni Kisumu kaka achiel kuom municipal en kuonde maler en town kata boma maler Kenya ka kendo pinje maoka ang'o ma wanyalo timo kata ang'o minyalo tim mondo mi kopo ni lando no ler adieri to bedo maler nyaka gi municipals mane oketi kaka Ahero gini Katito ok ni pile pile do ka jwala ywak ni chiro lil osuru to gigolo. Kamano giminyalo tim ka mondo Kisumu ni obed maler en ka inyalo kal chike assembly kacha mo domesticate kazi kwa vijana mondo vijana ma waste energy kinyalo ti kodgi e unlogging mar drainage system gi cleaning e wards mopogore wards 35 ma Kisumu county kai kodgi vijana ma ywayo ndara ma ywayo nderni to gi clean mtaro gi to gi make sure ni taka mantiere wuok kanyo to gibe giyude gimoro matindi ni ka county allocate ne gi pesa e budget to dibed gi maber mane momiyo neno kanwa koni ka ginyalo yawo revenue collection base mar gi gin increase revenue streams makoro kata kain ja boda boda ni kagi nyalo choko usuru kuom jo boda boda to gidhi konyo gi ndiko vijana moko kazi kwa vijana mondo kazi mtani ni oduogi koro kidhi Manyata to jo Manyata be ni nyalo yo jo Manyata to gi clean the drainage system kamano jo Obunga oloso bunga to gi loso ler mo bunga jo Nyalenda be choko taka ma Nyalenda to gi yweyo gine ma Nyalenda Ahero be dhi to golo taka moko makikala Ahero to kidonjo Kisumu tineno mana taka ma Ahero kai makuongo ruaki koro ing'eyo ni to taka ni ere ka vijana nyalo gologi kendo ikonyogi mondo e yore mag chudo ni kamano gi Katito gi Kombewa nikech chudo ni mondo tinga odhi kocha yudo ka tek nikech county nigi tracks matin koro geche gi ok wuoth nyaka e vijiji kocha koro ginyalo konyo tiyo gi vijana mondo waste moko manyalo bedo disposed e mashinani kocha inyalo tigo do moko inyalo tigo kata loso chiemo gik moko mopogore kamano. Mana kamano George Bati iwinjo mbaka ma jodak ma Kisumu obago e yora ni mbaka gi weche mag municipal ka giyango moko kuom municipal ma bende nie county ni ma Kisumu ka gichako gi Kisumu owuon kata boma ma Kisumu owuon kidhi oko Ahero Kombewa Maseno Katito Sondu Moroni wasi e kind mamoko giwacho ni ka ging'iyo ok gine tij tend municipal ahinya e kuonde go nyaka ne ket gi rang'iny ma kamano ka giwacho ni gwenge go kata bombe go lil otimanewa weche mag odundu mag minyaga ok lose yo makare weche mag arita kwe ok lose yo makare weche mag akaw pach jopiny kaponi idwa ket gimoro ka ida tim gimoro bende ok tim koro gigombo ni ka inyalo ket chik moro e od bura matin ma Kisumu kata assembly mondo miyo kal e budget ni nitie kaka wach kazi kwa vijana inyalo duogi mondo okony ojende ma bende sani endi onge tije kendo wachno nyayo weche mag arita kwe to mano nyalo konyo kendo nyalo miyo weche mag tend municipal teko kata mijingo mar tiyo mondo jopiny oneni tang'o ma gikonyo godo oganda ka kamano kionge penjo taduoko ni mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo okinyi makawano kotenore kod tij municipal. George Bati an kuomi kamano nya Millicent Adhiambo kuom
ler michiwo kowuok kuom jogo ma otwa kowuok e boma ma Kisumu kalura ma Kisumu bende ginyiso moko kuom kuonde manitiere Mospa magikone ok timre makare. Millicent adwani mondo kora we thuolo ka wadhi nyime kod twak kama ka bende aduogo e studio ka mondo wamed dhi nyime kod jowa ma wan go e studio kaka achiel kod Lina Toyola mantiere Siaya. To kapok aduogo ka nitiere paro ma bende nowuok Kisumu motelo motende kod kaka itayo jotelo tayo tije e weche mag Mospalgo. Adwani mondo mi achak aduoke ne matin Kisumu mondo winjane to jotelo kaka jotelo tayo tijego to iwachi ang'o e weche mag Mospa. Erokamano, iluonga ni George Abok. Telo mar tok nyong'o ka nyong'o koro osetieko tam ne ariyo ma osebedo ka wan Kisumu kane. Wada jatelo maber matayo wa Kisumu ka. To ahinya wada jatelo ma ng'e ngima mar johala ma Kisumu ka. Johala osebedo ka winjo matek ahinya e wakati manyiche wantie chien ka. Wada jatelo mawang' ma kwatero. To ng'e ni johala nitie. Johala gin ni kuonde machalo nade. At least kwa yudo jatelo mong'e ni jo wakaligi. En ge kamoro minyalo kete maber ma at least en gi tipo. Chieng' ok chame. Buru ok gigegi. Ne johala mantiere mag joanda swekra. Ahinya wadwaro jok ma ka wane jatelo ma kadonjo Kisumu County ka. En jatelo mong'e ni jo Kisumu ni kuonde machalo nade. An iluonga ni Jack Nyambega. An a resident ma Kisumu ka. Jatelo ma wadwaro e governor Kisumu onego bedie jatelo man gi chia ma down to earth. Obed jatelo Koromogi jopiny medo loso e wi kit telo ma gidwaro to bende magi tudre kod weche mag telo ne municipal nikech king'iyo chik wacho ni county governments kata governors nitiere kod thuolo mar chugo gigi. Koro aparo ni ma bende ywak margi kotenre kod weche ma degier neno ka jatelo ma donjo ka ni kod paro maliwe chunye gi ng'eye chunye ni municipal gi tiyo nade. Ang'o ma nyaka tim ne jopiny mondo ochopi dwaro mar municipal gi. Winjo paro mowuok kuom jo Kisumu kuom jo Homa Bay nyaka ge sani magi gwenge ma oseyude paro margi. To nikech nowacho ni gigi gin gik madwa chalore across. Robert ne wacho ni nikech king'iyo across Lake region gigo dwa chalore. Kendo midhiero gi chal ka gima matimore mi. Kiwinjo kaka jo Kisumu ywak wach mar taka kaka jo Migori bende ywak wach mar taka kaka jo Homa Bay bende wacho ni taka no pod en chandruok. Moko wacho ni Kisumu en koro city manitiere e county. Tiro ka gin gi masinde matin. Igombo ni mondo masinde gi omedre. Penjo makoro kela ka. Bende jopiny ong'eyo ting' margi. Bende nitiere sensitization mwinjo ka achiel kuom ji wuoye ka. Ja Homa Bay nowacho ni tudruok osebedo godo malach. E weche mag ni to ujo bed ni ji tiyo nade. Kata kamano pod utiyo achadha. Utiyo manywanda odo tenga onge pogruok mar tich kanya mwacha godo wach mar pogruok mar tich ni ngane timo mangane timo ma ingane unjo bed ni timo ma department unjo bed ni timo ma kaso wang'in to bende utuduru e yo mane public sensitization and participation kuom gik ma timore municipalities gi be timore koso mano bende pod onge godo omenda manyalo konyo e chopo ne jopiny e alwora mag municipalities gi mondo nyiso gi gik modwa timo gi chenro manitiere. Yes, Agumba Sigar. Awinjo jo Homa Bay to telo en ni mondo wakaw pach jopiny to pach jopiny emwa kete i chenro mar development to paro moro wuok kanyo ni mipangilio moro pod bago gi tadier gima bende mora magiwacho adier ni wasebedo kwa tudore kodgi uyanga kuom muda malach nikech kaka municipal ma Homa Bay wa legalize wa formulate People's Citizen Forum. Mano quarterly forum ma kuom 4 quarters mar county government in financial year. Waromo kodgi every quarter mondo wawinj pachgi. Mano ni e kalenda. To kopogre gi mano, e seche miwacho weche budget ma bende kelo weche mag annual development plan mondo gi discuss. Wase push mano konywa makoro giko ai ward based municipalities bende koro ket maggi e plan mag public participation. Wambe wadhi wawuoyo gi jopiny nyaka weche budget. To functions te kata activities made wabed godo ng'eny gi kipenjo jo asego ok kal kata 2 weeks kapok barazas madongo in a month
nyaka iyud ka ne waluongogi kopogore gi madongo ka. Koro kama bire ma bende jaduong' Jako wacho, ng'eni sama wadonje teloni mar county government ka, nitiere jogo mantie council chon, to nitiere kaka ne gitiyo to moko bende poko retire, to nyaka wang'i kaka iumo paro machon gi jogo modonje county government gi jok ma bende kore kano biro e sirikal masani mondo yud yot. Inductions notin, nitiere jogo ma winjo gi seche moko bedo mayot, to nitiere ng'ato ka ng'ato nikech employees gi staff gi thoth nyowuoyo, seche moko inductions gi kata ng'ato ng'eyo, tibiro yudo ka ng'ato dwa timo gimoro kaka nong'iyo notime chon. Adieri chutho kama nitiere municipal by law, kata king'iyo section 48 of the County Governments Act 2012 wacho niya, biro bedo established Urban Areas and Cities Act manoset 2011, to in implementation mare kama exist any urban area, either city or municipal, ka wache gi kizungu ni any other organ becomes subservient to the leadership of that urban area. Koro nyiso niya, municipality is given the priority, but municipality tiyo under the main mar county government. Koro yie na mondo wach niya, gimo wacho is true. Koro yie awuo kodu jo Homa Bay mondo wamire tich mayot. Nitiere gigo mondik e chik ma kata pok isomo kata isesomo to kidhi e court ok inyal wacho ni an ok ang'e ni chik ni exist. Matters urban planning, kapok igero gimoro amora kama igere, sani ng'ama nyalo keto ni mana signature of approval and the city manager miluongo ka ni municipal manager, but ok dhi bedo city en an. Tende ne wakungo tere technical committee mar planning mondo assess mayud ni gimi idwa gero, ne idwa gero at the right place. Kose mi approval ni gini koro ket kama place, kata ka en container, kata ka en ang'o zoning trading area, biro license now to timo biashara. Aparo ni manyatiko. Man was one of the confusion movement. Another thing, onge kama enforcement officer okay. nigi chik kien gin gi implement powers more from the executive, to kendo magwa kaka municipal mobedo donated gi that executive. Okay. Koro yie na yie mondo awach ni kama wacho no, yes, mago to era winjo, to jopiny wabiro medo timo public awareness, yes, and mondo wawuo wang'e ni chenro mage ma municipal owinjo tim, to gimoro amora mitimo kanyo county ochiwo teko kuom municipal mondo tim. Nikech thuolo marwa bende medo dhi ahinya, adwa ni mondo kapok adhi Linet mande Robert, imbe wache achiel ariyo, then wabro dhi yweyo ma saa 6:30 kaso waduogo gi Linet mondo Linet biro nyiswa ni to gik ma jopiny wacho gi be oneno gi siata ng'ama nyaka tim. Yes. Erogamano ahinya, but wach mokwongo en about the confusion mantiere government structure. Ng'ama timo ma, to ng'ama onego tim ma, to ng'ama onego tim ma. Wach mokwongo ni mano is true, nitie. County government nobiro ka gimane ji ong'eyo ne en county council. It is true ni county council ema tinde ne wan gi richa, ne wan gi mayor. Then sani tinde wan gi county government whereby we are having the governor. Gimonego bed ni wang'eyo ni sani kata mana wan ok luongwa ni mayors, iluongwa ni municipal board chairs. So mano e kaka gino nitiere. Last month ekane municipals oyudo jotich maggi ma nondiki through public service board. Chon like last year municipals nene managi managers and the boards. There were no staffs. Staffs wayudo mane kuro wayudo architecture, wayudo the QX, wayudo the planner and the etc. These are one of the things mamiyo wa indications ni now the municipals chako bedo gi functions maggi. Kose bewa jotich kore kinyalo mewa duties koro mwatimo ka koro wan gi jotich kata jolony mong'eyo kako nego bed ni itimogi. Koro jotich manyo wayudo gi. For example in Migori, municipal ma Migori wan gi working tags. Kana donjo ka neno ka ji oliero gik moko e ng'utigi. Ane gi tags mag staffs maga maka gine field to ng'ato ng'eyo ni ma jatich ma oae office mar municipal.
wantiere gi law framework. Aparo ni jogo matiyo, for example, kibire Department of Lands, wan gi Department of Planning, wan gi weche jok mochung' ne weche mang'iyo weche mag lope, wan gi surveyors and etc. Jogi duto gin jotich sirikal, but each and every person onego bed ni ng'eyo ni where are their areas of jurisdiction. Ng'ato onego bed ni tiyo to chopo kanye mondo mi kik gi confuse jopiny, kata mondo mi ng'ato kik tim gima onego bed ni ok otimre nade ok otim. Koro e municipal ma Migori an gi joywecho mayweyo town, mang'iyo ler mar town. Ka gitimo ler makamano okinyi, gin gi gik magirwako manigi lebo kata mana ranyisi mondik ni Municipal of Migori. Mano nyiso japiny ni joma ywechogi gin jotich moa department mar municipal. Mano e kaka we in Migori we are able to identify or to differentiate ourselves with other departments, but waduto watiyo ne serikal achiel kendo watiyo ne jopiny achiel. Pek mane moyudo kuom jopiny sama somaro nyiso japiny ni wuok ka odhi kama. One of the things sensitization, public participation. One of the things within our policies and public participation. Onge gino minyalo timo ka ok consult gi japiny, nikech japiny ema dhi timo ne gino. Pek ma wayudo en ni winjo dhano ok yot ahinya. To gimomiyo wayudo pek bedo affected gi kata chandruok wuok gi functions mananyisika. Remember ne kwa wuoye weche mag function to nego bed ni the municipal itself as an office bedo gi law enforcement officers. Jogo manyalo keto ji. Ka osetimo public participation munyiso gi gima gitimo, ok ji tema biro winjo. Wan gi jomi luongo ni tama. Onego bed ni seche ma wan gi tama gi watimo law enforcement ma gin nyaka chungi eka gitim mano. Nikech ka wawuoye weche machalo kaka daro ji, anyalo miya very good example gi Kisumu. Abalawanga is known everywhere because of the force motiyogo e seche ma ogolo ji kuonde moko onego bed ni gibedi. Seche ma ng'ato osegero ode owegi ma obedo kanyo, kano miye kata mana barupe ni mondo mi obed kanyo, to town lokore odiochieng' kodiochieng'. Onyalo yudo ni kanyo koro osechopo sama koro en odwaro yo kaluwore ga achiel ariyo adek ma ok nyal geng'. Koro wadwa daro ng'ani itere kuma chielo, to embe mae kumuse beze ma customers mage oseng'eyo, waburo dwaro law enforcement. Nyaka ibi yud challenge kawuok kuom japiny, nikech planning the urban nitiere weche bende mag siasa. Koro one of the challenges mawayudo gin weche mag politics. Remember ni the appointee of the municipality staffs, including the chair and the governor. These are political posts. Ma challenge mwayudo ni seche midwa dhi daro ji kanyo, governor nyalo wacho ni we daro jogo nikech dhi interfere gombulu mare. Haka sani koro wamanyo tutam. Idwa dhi daro jomoko kumoro, onego bed ni kanyo itime gimoro, to jo same people gi begin joge governor madwaro ni mondo ogone governor tam mar ariyo. Seche mise daro gi kanyo to governor ok owuoyo, opponent marwa kata opponent mar governor biro to wacho ni dongu neno ko frustrate with town. And ji nyalo lokore through that. So politics is the major issue mamiyo wabedo gi problem gi dhano. All right. Yes. All right. Sigaro wadhie yweyo matin, waduoga nyekwara mogi wakaw yweyo madudok mapiyo piyo, ka osido mago manitiere yweno kaso duogo kendo. Twak pod dhi nyime mae ni wacha Ramogi TV. Uliet nyakwara mogi kendo mulo ngimani achiel kachiel. Yesu tunyamor kadendi baba, Yesu tunyamor kadendi, Yesu tunyamor kalongi baba, Yesu tunyamor kalongi. Kidna ruoth. Mondo mi yud wer mar tomit na kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash. Parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Gima very important e pith mar gweno ni odwaro pi maler machal kaka mana ma in imodhe odi.
hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waye donga wache dier. Parineti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Koro kawuono wadwa loso kek, to tong' mineno ka kora tone en tong' moa e puodho ka. Gima nomiya mijing'o ne en wan gi portion mar bakery. Koro nitie ndalo moko mane tong' norumo kabisa e town. Koro nabedo piny mwaparo gi jaoda ni hapana, ang'o mwanyalo timo mondo wa fill this gap manitie ni. Koro ne wabedo piny mane wadhi e bank mar Equity mane gimiyowa capital mwachako go issue mar gweno ni. Gima very important e pith mar gweno ni odwaro pi maler machal kaka mana ma in imodho e odi. Come to restore and rededicate and consecrate these spaces which have been defiled by an attack of the goons who came to the church to attack. Tend kanisa Anglican obago alam mar puodho kanisa mar All Saints Cathedral bang' monj gi kweth njore dwe mokalo. Picha mag wang' dede nyiso kaka obila notero ringre Albert Ojwang' nyaka e kar thieth ma Mbagathi. Wawito kijana matin miluongo ni Ken. Oyude konindo to kwang'e ni tang' momiyo nindo. Wakwayo na rita kwe mondo miyo bedie maber. Ng'ato achiel okwany ringre mare e chiro mang'ia, kama wachore ni rochruok arita kwe osejimbore. Wadhi mbele nyakora Mugera ni mundu tudane gi Linet Oyola ma en manager mar municipal ma Siaya. Mondo nyiswa ni to gin okenge mage gin giwegi magitimo mar ni tudruok obede yo makare e kind jopiny kod tend municipal no. Kopogore kod mano bende obiro ng'iyo ni to gin ang'o gini ma samoro winjo ka jogo mowuoyo Kisumu gi Homa Bay owacho machalre kod pek ma samoro yudore e gwenge ma Siaya. Linet, ka inyalo winja miwane weche ma wawach gi jopiny ma Kisumu kachiel kod Homa Bay kachiel kod bende samoro pek ma un wegi oyudo kuting'o pek ma tudruok e kindu gi jopiny e kinda ma udwa timo chenro moro mamulo Muspa. Gin ang'o gini ma nyaka japiny ng'e ni ma en ting' mara kaka japiny? Erokamano, jogo mowuoyo e gwenge mopogore opogore go an ayie kodgi e gigo ma giwacho nikech kineno kata ka county government nobedo created. Nineno ka thoth jopiny ne kia ni county government nitie in existence. Kata sani nitie jok makia ni nitiere 47 county governments in the Republic of Kenya. Mano manyiso ni sensitization en a process manyaka dhi mbele. Kamano kata municipalities gi nitie thoth ji makia ni municipalities exist. To dwaro makende en ni onego bed ni jopiny bedo sensitized ni sani nitiere urban areas. Kopogre gi cities, nitie municipalities, to nitie nyaka towns. Adoko erokamano maduong' ni Ramogi TV, this is part of sensitization matimre ne jopiny. Ging'eyo ni kare bende nitiere office mek municipal managers, to nitiere gino miluongo ni municipalities. Koro jogo mowuoyo go owacho adier ni nyaka wakaw okang' makare mondo wamed nyiso jopiny ni municipalities nitiere
to municipalities gi tijegi gin mage to gitiyo e yo machalo nade. Mar ariyo gima daher wacho en niya, neno mar municipalities gi biro yangre kaluwore gi tich magitimo, implementation magitimo various jurisdictions magin go. To kaka gwacho mokwongo cha en ni challenge mokwongo en weche omenda, resources mimiyo entities gi. Iwinjo ka jakom kanyo yuagre ni municipalities face challenges make implementation what okmigi pesa moromo. Functions should follow resources. Iyudo ni kata samoro wayudo pesa to pesa ni wayude marom nadi, onyalo konyo e yo makare. Emomiyo wacho ni kaka wan Siaya County Executive nosekano bill mar funding of urban areas. To ageno ni ka gino die County Assembly then obed approved to nitiere ratio mibiro tigo mondo kimiyo Siaya pesa timiyo Siaya pesa marom nadi mondo giugunja. Sani kwa wuoyo tibiro neno ka nitiere pogruok e municipalities ka municipality wants that specific challenge. An gadiera ni kama gotimre to jopiny biro ng'eyo existence of these municipalities. To nende wacho kata ni nitiere chik moto ni nitie continuous sensitization through urban fora, romo mar jopiny gi municipalities. En kwayo nani kar romo aina gi oluong jopiny bende owuog mondo onyisgi ni municipalities gi timo tije aina mage to gitiyo nadi to mpaka gi wuok kanye kachopo kanye. Erokamano nya Linet kuom duoko makamano. Aduga iye kamano mapiyo piyo nikech kakoro watieko wachni. Ne owuoyo kuom weche mag sensitization and public participation. Pek ma japiny bende wuon samoro nyalo miyo municipality chopo dwaro mare. Wagoyane mapiyo piyo agumba mondo watieki nikech wan gi dakika mok ng'eny ne auchiel. Aparo ni really japiny nyalo neno ni ong'iyo gi kama notime ohala. Koro japiny seche moko ok dwar environment manyien. Odwaro ni mana kaka kanyo adjustment moro kuom gima dhi ufukune ok obi gombo. Moro bende nyalo bedo ni luwore gi background kaka ng'ato nowuok gi kaka nodak, mano is one. Number 2, number 3, ng'ato nyalo bedo kaneno ni en indigene or what, kanye mano nyuole koso no nyuole kama chielo biro to dak e town. Nyane ne ang'o migola kama to kama kaka ne wadak. Weche mamoko bende nyalo biro in terms of literacy and level of education. To mamoro bende nyalo biro ahinya ni ng'ato nyane ni en ng'ani en gi godfather moro kata en gi jasiasa fulani. Koro gik moko kao political angle kopogore gi weche mag development mwadon watim. But seche miwacho kanyo mag the challenges, but ana wuoyo gi joma be ni legacy mabiro dong en legacy gik mwaweyo kata kopogore gi siasa for landmark features mwaweyo mabiro konyi in owuon to gi nyithindi maseche moko biro tiyo e Homa Bay ka in koriti korionge moya. Kek nyithindo gi chieng' moro wach ni babu ema nitiere kato no resist change, mamu ema nitiere kato nok gidwar development, koro giti gionge moya and we are in an environment to piny odongore to koro wan kama koro ok wanyal mor godo nikech our governor to tiyo nyaka 2032 bang'e no en owene ng'ama chielo to dhi malo. Gik mwanyalo timo sani muneno kaka watimo restructure town, posta, hospital, anyisi unu gol containers ka to wachange gi modern. Watim gi uru sani ma pod wanyalo ndiko gen writing ni this is a trading zone. Chieng' moro ne a excellency maber man gi paro maber ni wuogi makoro wadhi. Maybe a system biro ma will not care. Mane gima danyis Homa Bay. To ageno ni kopo ni idhi ni koro ni wadhi unu watieko wanyisi gimoro eyo machuok yes. Dwe manyien tarik 18 winjo beni jite Kenya mzima, the world as a whole osebiro Homa Bay. Nitiere Africa Smart Cities and Township Alliance Conference ma international. Pinje mangima from Asia, pinje 15, from United States, pinje 4 biro ka United States, UK,
and a number of countries in Africa. Wadwaro wacho weche WASH conference maduong' ma be machakre 18th nyaka 20th. Biuru duto jite osegwel, delegates register, akwayo ni biuru dongruok ni ma be wadwaro kanyakla kaka wanyalo timo urban transformation, weche mag health, weche mag climate resilience, to gi weche mag WASH on hygiene. Karibuni sana Homa Bay, the upcoming city. Erokamana Sigaragumba. Yes, Robert, watch nini? Adwa kuonga dago erokamano ni adwa wacho ni through His Excellency the Governor together with the municipalities osetimo maber monyalo timo. Mokwongo ni the last regime boards were not existing. Sani wan gi municipal board, people know the chair, people know the manager. Mano manyiso ni municipalities e gwenge ma Migori ng'ere ne jopiny. Adwa wacho ni Bati kawuono ni gochona ka Nairobi kani nitiere container moketi e chiro ma jopiny ok dwar kendo ne gigole ma giketi aside. Adwa na med sero ni container no onego gol mondo ket aside kabisa nikech poko kali office. Mano nyisi ni sensitization mwawuoye sani ni kata awareness kata keta yanga ni municipalities nitiere e county governments timore gwenge ma Migori. Ji oseng'eyo kendo ging'eyo ofisege. Mara riyo gimamiyo adwa nyisi ni Ochila yako temo matek mondo serikal mar municipals obed ni ong'ere. Wan go office kendo ndik maduong' e bath Migori Law Court. Kanyo nitiere office chairman, nitiere office manager, nitiere offices mag staffs. Wantiere kendo jopiny ong'eyo. Ta about sensitization mipenjo challenge ma wantiere go. Wadwaro ni un bendo konywa kendo wadwaro ni governors ochung' matek. Kanyo cha waloso weche mag chiro because one of the things within the municipalities is to do modern markets. Jatenda no chung molanda yanga ni chiro ni belongs to the municipality because it is within the municipality but not trade. Ingeni ji confuse ni now it is trade or municipality. No chung molanda yanga mo wacho ni municipality ema the handle. Mago konyo wa malich kuom japiny ng'eyo ni municipality nitiere kendo en sirikal ma exist me konyo kod sirikal maduong' mar county government. Wach mogik ne jo Migori ne wachiuru thuolo. Wachiuru thuolo ne sirikal mar municipality mondo wakonyre e pango town marwa. Kwa pango town marwa wabiro avoid weche mag accident, wabiro avoid weche mag slums within Migori County or within the Migori municipality. But because life is urban, sani jite bire I town, jo pikipiki tenie town. Koro nyaka pang town degi mondo wabede galora makare. Erokamana nya mano wacho mu kuom Robert Mandela nyakora mugorane winja ne wach mogiko kuom Linet Oyola mabeden jam manager mara municipality Masiaya kata municipal Masiaya. Monen beno wach ni mogik ne Josiaya go ganda duto masamoro timo ohala Siaya to wuok do Kimier odichieng' ka odichieng' kamano. Linet wach ni mogik ka watiko twak. Erokamano ni Josiaya duto te jo Siaya market traders to te gi jopiny kuom sir ma gisesiro Siaya municipal board. Sani kibiro Siaya wana paro ni wapogre gi municipalities moko. Nwach wan to thoth jo Siaya municipality ong'eyo ni Siaya municipality board exist. Ora doko ne gero kamano kod support magisemiyowa e tich mwatiyo ne jopiny. Mar ariyo adogo erokamano ne board mwatiyogo kotelne gi Daktari Winnie gi members moko. Wan gi waziri marwa gi CEO kaachiel gi members moko. Nwach magi are the policy makers. Ka gise make policy to gitero executive. Kok gin gi teko mang'eny mar tich to samoro tich ok wanyal tiyo makare. Adwogo erokamano ne jatendwa main governor marwa His Excellency James Orengo. Nwach king'iyo chike mimiyowa kod tich mimiyowa magi tich ma executive ema delegate nwa. Mano manyiso ni governor nyaka ema ne ni wanyalo tijgo yo makare to kendo ene momiyowa tijno. Koro osebedo komiyowa tije mwatimo kendo miyowa support maber kabisa. Kwan gi challenge obende gi open door policy. So board onge gi issues ahinya kalure gi sirikal mar county government, especially the executive. But kaka wacho kocha county assembly nwache mapodho chike bende osemiyowa support maduong' kabisa.
gumada hero wacho elini sani kingio municipalities gi mainly centers make economic growth. Yes. Ma a lot of emphasis must be given to these urban areas. Municipalities because one also more oboke moro mondik gi CEO mar Council of Governors. Ma wacho ni challenge ma counties face. Issues make resource allocation. Issues make revenue collection gi. Enemy mikakati poko mi municipalities mondo perform functions go. Ka municipalities nyalo perform functions gi, it means ni counties got nyalo bedo ka generate personally even triple of what they actually generate. Kora tiko kawacho ni municipalities omi focus e yo makare mondo dongruok onene a centers of all municipalities kata urban areas. Erokamana Nyalinet, aparo ni oati katika twak marwa gi kanyo, agumba en wach mane ma aduoko ne joma bedu to erokamano poka aduoko erokamano jodalawa ruoth mondo ritu wabeduru gi kwe gavana marwa Nyawang'ara Gladys Wanga Nyasaye ogwedhi our department waziri executive wote wan gi kwe warwako welo duto mabe your excellency thank you so much. Aya aparo ni watika gi kanyo nyakwara mogi nikech koro kangwa koni wadwago erokamano koro ang'o erokamano nyaka ne jo Tanzania madonjo Migori gi Homabay gi Siaya gi jo Uganda mabende donjo Busia we watika gi kanyo nyakwara mogi mai wacho kithuno mogik nikech gigi pod dongore. Kawuono wacho ma wachako mane tiende bang' romo ma Agumba wacho gik ma Robert wacho kachiel kod Linet gi wabiro chako go gi kogno to masin mane owach ni bang' dweche adek owinjo bed ni nyiewo kowuok Homabay cha be nitie koso oyo nikech magi koro en gimondik bug jopiny wabro nono gi nyakwara mogi erokamano kuom kete twak mari wacho chakruok nyaka giko asebedo ka kod Robert Mandela Sigara Agumba kachiel kod Linet Toyola mabende gin jokanyo weche mag municipalities ma Nyanza. Nyinga en George Bati Oriti Masani oromo kende thuolo machielo.